Ya kwaramogi en chieng' tich abich tarik na par koda ariyo tarik apar koda deka matiende odiochieng'no ma bende dwe chiegni kachopo e diere. Wantiere kod mathoth moikone nyakwaramogi e weche manyien chenro mar ang'ich welo mathoth timore e Kenya kaendi kaachiel kod weche mag ohala to kod weche mag tuke. Omiyo magi weche ma wamiyo pek. In the revised estimates, number one, for this financial year, ODP has been allocated additional funding amounting to 1.89 billion to support the execution of the planned programs and activities. Jod Bura, bulungure bilion 1.8 ma pis jalup jatend piny dwaro migi e budget mabalang. Kuna familia mingi katika taifa letu la Kenya ambao wamepoteza wapendwa wao. Kama serikali na kiongozi wetu wa taifa Mheshimiwa William Ruto anatoa pole zake mingi sana. Kasani ji maromo prauchiel kod ariyo yangino sebitunge mege masich pioula ka Nairobi nigi kwan mamalo mar ji 33. We now see the light at the end of the tunnel as far as reduction in new infections of HIV are concerned. Na leo mimi ndo nimedungwa wa kwanza. Asa nasema mimi pia bado ndo nitakuwa kama prep champion wa hii Lena. Jopinye counties mopogore opogore medo yudo yadh gayo lando kute magayaki tok chwale e ute thieth mopogore opogore. Machiegni nyakwaramogi nyalo tudri kodwa lai duto mag tudruok kari adek auchiel nono achiel kachiel YouTube, Facebook kachiel kod X mara Mogi TV. An bende nyalo achiel kachiel kokalo Facebook mara mar Ochieng' Emmanuel wabedo ka wago kodi mbaka machiegni. Nyinga Ochieng' Emmanuel jaloko marwa en Wilson Ochuka. Bed kodwa e chakruok nyaka giko. Kawachao gi weche mag siasa. Duond bura mar ODM mar UDA korochano mar biro chako bago yiero margi mag kor gwenge e kaunti 18 ma pacho ka. Jakom maduol ma yiero ma UDA Anthony Mwaura gi jagoro maduong' ma duond burano Hassan Omar nelero ni gin kod geno ni chenro ibiro tayo makare. Duond burano bende ne oseo mokalo kweth ma kwedo piny owacho kuom chwalo chenro magi e yo makare ma okonjo Kenya. Anthony Mwaura, who is also mentoring us to be addressing you people in Swahili. Good morning. Well, sana we had so tomorrow our elections will happen as scheduled. They will be starting at 8 in the morning and ending at 5 in the evening. You'll be doing elections in 8,819 polling stations. Tomorrow you'll be using around 9,000 gadgets, and everybody, anybody, anywhere can follow the results as they are coming out. UDA is the only party that has the footprint to run an election anywhere and win everywhere. Those who say they are kingpins of certain areas, we have floored them repeatedly and we will beat them again. Wadhi weche motenore kod koth mapek mosebedo ka chwe kaachiel kod pioula kwan joma wito ngimagi kaluwore kod pioula oyang ni usioko para uchiel kod ariyo pacho kama ngima ka kaunti ma Nairobi ema nigi kwan mamalo mar ji 33. E lipot ma migawo mar rito mogol kawuono gwenge ma ugwe pacho ka nolalo ji 17. Homaro ka kolalo ji 7, Nyanza gwenge mag Nam Chumbi lalo ji 2 ka Central lalo ng'at achiel. Kuom kwan ni ji 46 gin joma chuo, mine 8 kod nyithindo 8. Jatend migawo ma tije piny owacho oyango ni piny owacho medo siro joma oyudo lal kichwalo negi omenda kod kony mar iko johera magi. Kuna familia mingi katika taifa letu la Kenya ambao wamepoteza wapendwa wao. Kama serikali na kiongozi wetu wa taifa Mheshimiwa William Ruto anatoa pole zake mingi sana. Na amesema ya kwamba serikali inaweka mipango kambambe ya kuhakikisha kwamba hii mvua ambayo inaendelea hakuna Mkenya mwingine atapoteza maisha yake kufuatia mafuriko. Na tumesema ya kwamba serikali itasaidia yeyote, familia zote zile ambazo zimepoteza wapendwa wao kwa shilingi 1,200 kwa familia,
na ile bill ya hospitali na ya mochari yote, rais ameamrisha serikali ihakikishe kwamba inalipa hizo bill zote. Riwruok mar Emergency Medicine Kenya Foundation noyango chenro motis ni ambulance mabiro tudo chenro mag ambulance e kaunti za Paro Dario mapacho ka mabiro neno ni chenro mag chiwo thieth mapoya odhi makare ka gilose kinde yango chenro makamano duol ma NTSA yango ni jo Kenya maromo 10,000 wito gi magiga ka higa kuom rem thieth ma aruya e kinde mowinjore ka dwaro nitie mondo mi oduok piny thuolo ma jotuo kao kapok giyudo thieth. Kamano bende jo Kenya ma kwan gramo 5,000 wito ngimagi e dhungruok mag nyamburko e kinde ma gilawo thieth. Mr. Dennis Muriti from we still don't have enough, but we had 5 EMTs at that time to be able to be used, plus a few nurses to be part of the pool that is going to help us with the emergencies. And it has been a very successful model. So we're here to discuss this, to see where we are as counties, to learn about what is the ideal, what problems we have, and then chart a way forward as county governments and as national government. So it's looking at policies around pre-hospital, it's looking at infrastructure, and infrastructure here it's ambulances and emergency care centers. So far, 12 counties have county dispatch centers that are coordinating their pre-hospital services. We have over 20 counties that have developed policies around pre-hospital care. And we also have 32 counties that have started including emergency healthcare services into their county budget. Jatend migao mateko James Opiyo Wandayi osingo ni bech mauta ok bi medi karabeni lweny madhi nyime pinje warabu mathoth ne keo modhi ne pinje podo chacho kolose chenro ma keo stime gwenge ma Kipkelion East. Wandayi wacho ni piny owacho keto chenro mar gayo medruok bech mauta ko wacho ni bech mauta biro land manyien kod EPRA biro tayo kaka nengo mauta ringo e dwe. Kamano bende oseo jotelo mawacho ni piny owacho goyo osuru mamalo e modhi. Jotelo mane otene moting'o jodbura ma kanyo mano Joseph Cherorot omedo seo kweth ma linda mwananchi magiwacho ni onge agenda makare. Kuna watu huko Nairobi nataka nikwambie yes. Thank you very much. Asante sana. Lakini waziri tunashukuru sana. Hiyo ni kazi safi ya mheshimiwa. Tumekuwa na vita kali sana kule Middle East. The war between America and Israel against Iran. Hiyo vita imeleta hofu kubwa sana dunia nzima. My work is to give you the assurance on behalf of the national government, the Ministry of Energy and Petroleum, working closely with our international oil companies, which are our suppliers of petroleum products. Under the government arrangement, we have put in place adequate mechanisms tumeweka mikakati kabani to ensure that mafuta itakuwepo katika nchi bila wasiwasi. Hakutakuwa na upungufu wala ukosefu wa mafuta katika nchi ya Kenya licha ya vita ile ya Middle East kuendelea. Apis jalup jatend piny Ngire Kithure Kindiki dwaro omenda mabalang' maromo shillings bilion 1.8 e budget masanja dweche adek motelo ne giko hiko muom mar 2025-2026. Jodbura ok orwako kwayo makamano kagiwacho ni onge kaka Apis jalup jatend piny nyalo kwayo omenda makore lach kamano kodong' mana dweche adek to isomo budget manyien kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa. Apis Kindiki bende okwedo weche manyocha osebedo ka fuong'ore ni minod Kindiki Joyce Kindiki ne otiyo gi omenda maromo milion 44 pesa mane ok opwodhi gi od bura. Enyim komiti mar od bura mochung' ni arita mapacho kae, Apis jalup jatend piny Profesa Kithure Kindiki oyudore kama poth ewi bilion 1.8 manyien magidwaro e tayo chenro magi. Jo od bura ohum nono ewi gimomiyo Apis Kindiki dwaro omenda makamano e budget masanja
dweche adek kende motelo ne budget manyien. In the revised estimates, number one, for this financial year, ODP has been allocated additional funding amounting to 1.89 billion to support the execution of the planned programs and activities. The budget areas affected are highlighted in. And so that unless persuaded otherwise, and I'm not hearing that persuasion, it is being taken for granted we will approve, I'm still on the side of rejection. And when we reject, possibly, Chair, we may also recommend for once a surcharge so that we don't budget for waste. Until the end of the financial year, we just have 3 months. Are you confident that what you have been allocated, you'll be able to use it within 3 months? Since this is the office of the Deputy President, the second highest office in this country, how come and why are you not implementing austeric measures when Kenyans at this particular time are going through such difficult economic times? Mongire ya Apis Kindiki Moses Mbaruku odok ne kwayo margi kagiwacho ne omigi pok mar omena manok e budget maduong'. Mbaruku medo lero ni bath omena ni dhi tiyogo e chulo osara mag jotich manyien mane gindiko e tich kaachiel kod chulo gope. We closed the financial year with the pending bills, both on hospitality, and in fact much of it was on hospitality and other items, including now that was on the IF chopper. Indicated that we and requested for 4.79 billion, then we got 2.97, which was a deficit of 1.82. Apis Kindiki bende oket e nyong'ong kaluwore kod kwayo margi mar milion 150 mar kodesa ndeke makalapapla mar ng'iewo chenro mag dongruok mag sirikal e pacho kae mangima. Within this financial year, the Deputy President has engaged wananchi in 184 constituencies in 46 counties. That one again increased the cost on hospitality. So I'm asking, can we actually have evidence, or at least so that we know that money was actually spent in those constituencies or went into those constituencies? Kaluwore gi report mane opedh e nyim od bura, Kindiki osetimo limbe e kuonde chung' od bura 184 kuom kuonde chung' od bura duto 290 kuom thuolo ma dweche 9 mokalo. Apis Kindiki bende otiyo kod thuolo makamano mar kwedo weche mosebedo ka fuong'ore ni apis min od Kindiki Joyce Kindiki ne otiyo gi milion 44 e tayo chenro mage kata odoko ni od bura ne ok opwodho omenda makamano. We don't have such an office because it was scrapped during the 2024-2025 financial year of the CMB. You'll find that they pulled down and put the records straight with an apology. It was just a mistake that happened on their part. That's what they have told us. And with me, I have a letter that I wrote to them. Immediately I saw that on the press. And the letter they also passed to me, I have it apologizing for the mistake that they did. It was an error that any other human being can do. Gimedo wacho ni apis makamano ne owit oko tok ng'anyo mag rowere mag Gen Z mar dwe mar 6 higa mar 2024. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Mane jatend migawo Rafael Tuju ma sani kuome mokarot kaluwore kod ng'eto mar domo malo mayiene bengi mar EADB mondo mi opem mwandune achiel kuom magawa mag boma Nairobi koro ndiko ne ogai mar doho mondo mi odonjre e buchene. Tuju manochopo e doho mar Supreme kawuono dwaro mondo doho odoge buche kod bengi mar EADB ewi hola manokawo kendo ng'iyo godo magawano ewi gino mowacho ni bura machielo ma ODPP kod apis Attorney General mako ne bengi mar EADB owinjo yal mapiyo mondo mi oyud resruok. Kamano bende Tuju dwaro mondo doho ondhi jotelo mowacho ni tiyo kod jonjore monjo magawa mare ma buche pod nitiere doho. You can go to court files and find that there's a criminal case against the bank at the Magistrates Court, which was caught by, it happened, it has been done by the DCI, it has been scrutinized by the
Office of the Director of Public Prosecutions. It got consent even from the AG's office, because the AG and the ODPP is prosecuting the bank together. And then there's this brilliant maneuver, legal strategy, to keep that case on ice and give time for the other cases against me to proceed. I don't know whether this story that some goons were already arrested is true or is fake news, but one of the appeals I'm making to the DCI is that I did report criminal activity by one of the law firms on this matter. I gave evidence from court records, I gave witnesses that should be interviewed, and 2 months later, I think they're very busy, they have not been able to deal with it. Kodhi weche mag kuyo ringre mane jariemb ndege retired Colonel Captain George nitiere safache mogik motewne ik mar duche makiny. Ringre nomole paw ndeke ma Kisumu kendo nokow nyaka dalane e gweng' ma Olwa e Nyakach. Caroline Atieno noluwo safarno kendo miyowa lipot. Okinyi makawuono, anyuola to kod osiepe mar retired Lieutenant Captain George Were nyomolo e paw ndeke ma Kisumu mar rwako kendo tero ringre jariemb ndege no nyaka dalane. Kar saa 3:30 ndege omolo kendo ringre irwako e garini mar Haas mondo chak safar mar dhi pacho. Mos giwuok e paw ndege kendo donje apaya maduong' matere Nyabondo. Nyabondo kae, ringre orwaki kod lit gi kuyo, ka ikowe nyaka kanisa jokopere ma St. Joseph's Nyabondo, kama Father Robert Okach otimone alam mare. As we mourn, we also give thanks for the gift of the life of George, and we give thanks to God that he has left a real legacy. He has touched lives, and he was a good man. We are praying for him today, that because he was a man, he was human, whatever sin he might have committed in this world, may the Lord have mercy on him and grant him eternal life in the heavens. Toktie komisani, owad gi were miluongo ni Francis Were, orwako welo e dala kama ringre itero e yueyo otieno makawuono motelo ne ik mare kiny. Pilot George Were en achiel kuom ji 6 manowito ngimagi e masira mar kalapapla e kaunti ma Nandi. Caroline Atieno, Ramogi TV, Nyakach, Kisumu. Yaseyo ket chunye kamokwe, counties mopogore opogore pacho ka osidho chenro ma chako tiyo kod yath ma PrEP ma ichwoyo diriyo higa mar geng'o landruok mag kute mag ayaki midewo ni Lena Kapawir. County ma Homa Bay, Kisii, Mombasa, nyikind counties mamoko morwako yadhno kendo chako chwale ne oganda. Kaka Ali Abich lero, yadhni ikuongo ichwalo ne counties 15 mar konyo gawo landruok mar kute mag ayaki. County ma Homa Bay achiel kuom counties 15 mane migawo mathith e piny Kenya odiero mar chako chenro mar chiwo yath mar PrEP ma ichwoyo diriyo e higa e geng'o landruok kute mag ayaki ma ong'ere kaka Lena Kapawir gi dwaro mar thiro landruok kute mag ayaki e gwenge mopogore e pacho ka. Chenro ma kamano ne osidhi gi gavana ma Homa Bay Gladys Wanga e osiptal ma Kindu Bay kachud bura ma Karachuonyo kama ne okono biro konyo duoko chien landruok kute mag ayaki e kaunti ni masani ochung' atamalo 11.4. So we are here today to launch this pre-exposure prophylaxis at Kindu Bay Level 4 Hospital. And it is very, very important to us at Homa Bay because we are one of the counties that has among the highest prevalence of HIV and also among the highest incidences of new infections. This pre-exposure prophylaxis is groundbreaking in the sense that we now see the light at the end of the tunnel as far as reduction in
new infections of HIV are concerned. Yadhono geta jogo mapoga mokute magayaki kata kamano gene ongala manyi marga mokute magayaki kai county ma Homa Bay migawo mar thieth county ni odiero ute thieth 10 mag piny owacho ma ibiro chiwe yadhno. Kosechuo igo to koro kata ke in exposed to kute magayaki to koro gimaki. Tichuoe osewachnwa ka ni dweche 6 ka dweche 6. To osewachnu ni okogeng' ich be okogeng' nyach. Healthcare workers have undergone the necessary training. Our service delivery teams have been oriented, and the selected health facilities are ready to begin offering these services to the people of Homa Bay. This program will begin in 10 facilities across the county, including here at Kindube and all our sub-county hospitals. Chendo makamano beneno osidi county makisi mane otimga tembe dispensary kama director mochune chene mwa thieth county makisi laktar Matiko Gayabe mano telwe chenro no ne oyango ni giseyudo yedhe moromo mabiro konyo jopiny ute mag thieth 10 magisediero county no mangima e konyo duoko chilando kute magayaki. We've received enough doses for our county, close to 500 for starters, and we expect that we'll be receiving more doses. It's a drug that is an injectable and has undergone various trials in the past and has been approved by the relevant regulatory bodies as safe. Nashukuru sana imetusaidia because ina reduce the stigma which was there when we are just visiting the facility twice every month. Now you are going to visit the facility twice a year, which is good for us people are using PrEP. Inde jakomo pamo e county makisi ne opakomo kalo yadho no mane okone biro konyo gi okang' maduong' e gayo lando kute magayaki. Government of Kenya and the county government of Kisii and the Ministry of Health of Kisii County for including us in such a big event, which is very, very much important to us as KP communities. Chendo mar yadhno bende nosidhi e county ma Mombasa karo thieth machuda kama moko kumo pamo e county no ne opako sirikal kuom kelo yadhno magiwacho ni dhi konyo gi maduong' e tich magitimo no ka opim gi yath mar PrEP ma imuonyo odiochieng' ka odiochieng'. Lakini sasa ino na injection imekuja, kwanza kitu cha kwanza itanipunguzia mimi badeni ile ya kumeza dawa kila siku. Saa zingine naweza sahau, lakini sasa hivi vile nina injection najua ndaka miezi yangu 6 ndio nirudi ni fati tena. Nilivyoiona kwa TV tu nikasema ile siku itakuja Mombasa mimi ndo ndakuwa wa kwanza, na leo mimi ndo nimedungwa wa kwanza. Sasa nasema mimi pia bado ndo nitakuwa kama PrEP champion wa hii Lena. Alia Beach, Ramogi TV. Ramogi tokedo report moting'o rekod kaka yath mar geng'o gamo kute magayaki Lena Kapaviro sechak poge counties mopogore opogore. Wabro bedo ka wakao yweyowa mokwongo e chenro mar ang'ich welo. Kik idhi mabor, pod antiere kod mathoth maikoni e chenro ni. Imagine this, just the sound of waves and your children's laughter carried by the ocean breeze. Diani is for you. Tiny footprints on warm white sand, moments that remind you what truly matters. Family. From 47,600 Kenyan shillings per person sharing for 3 nights, or for those who imagine discovery, then come experience Mombasa. Shared plates of Swahili cuisine, vibrant coastal life from 39,000 Kenyan shillings per person sharing for 3 nights. This Easter, don't just travel. Choose the story you want to tell. Book now with View Travel. Kautulo mwachiwoni mondo inyiew mabedewa e nengo molwar. Ok mano kende, ibiro mabedewa e nengo molwar mokalo kanyo ka ibiro ikawe iniwuon e kambi maro mar Royal Babati Factory Limited. Corrugated and box profile yudo nengo maslimia dek gi 53 kende kuom mita ka mita. Brick tile kod Roman tile yudo nengo maslimia dek gi 70 kende kuom mita ka mita. Chenro mar kelo mabete wenyeo kodwa nyaka ma intie dono mongi chudo moro amora bende nitiere. To ka ibiro ikawe iniwuon tibo kugo mendo mathuth kendo ibo yudo mabete wenyeo kodwa e busi chariyo kende. You are told Sunday Namar 0722 638383. You wanna
Feel the vibe. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. Rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be. Gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Teacher Beach. Ramogi TV mi thuolo mar paro matut kendo wuotho gi Kristo e misa matakatifu. Biuru mondo walem kanyakla to kuotho e yor musalaba. Ka wan kanyachiel, waparo misango kodera mar Yesu Kristo to kane ochiwore en owuon. Misa matakatifu, achiel kachiel e Ramogi TV. Kochakore saa 11 odhiambo, kik bai. E gik malagi kanyodho hagbi hatere e match direct Machiegni e kora mag pod ntiere weche motenore kod yath mabende ichiwo mar geng'o gamo kute mag ayaki. Rowere mantiere kind higni 15 nyaka 24 igeto kod yath ma PrEP ma ichiwo diriyo higa ka higa mar gayo landruok mag kute mag ayaki mong'ere kaka Lenacapavir ma koro chak chiwo yange kaunti ma Migori. Ripot ma ogol kod migawo mar thieth yango ni 50% mar jogo magamo kute mag ayaki manyien e kaunti no gin rowere mantiere kind higni 15 nyaka 24. George Juma Mioler. Kwan rawere malo 10 ne gin mokuom oganda manido sandan mar yath mar PrEP mageng'o landruok mag kutego mag ayaki ma ichwoyo ng'ato diriyo higa mong'ere kaka Lenacapavir mane ochak chiwo yanga e kaunti ma Migori. Unjo en nyiri rawere wetewa mantiere oko kucho. Wane man gata malo mar yudo kute mag ayaki. Wakwayo mondo ubi mondo chuo yadhe ni mondo waket HIV to be zero in Migori County. Ma en gima ber nikech mokwongo nyocha wan gi PrEP mane muonyo pile pile to ma sani koro ok muony tichuoi. We trained our healthcare providers. We've already sensitized the community. So we want to welcome people to come so that they can prevent HIV infection in Migori County. Yadni mabende ichiwo ne jogo mang'ao e gamo kutego mag ayaki moting'o rawere ichiwe kaunti za 15 moting'o kaunti ma Migori e piny Kenya mangima. Apisa mochune kedo kod landruok mag kutego mag ayaki e kaunti ma Migori Liza Owino wacho ni e kaunti ma Migori yadhni idhi chiw e kuonde ute thieth 10 ka igeto jogo mang'ao ahinya moting'o rawere. Migori, we've already identified 10 health facilities who will be offering these services within the first implementation phase. Any person who feels that he or she is at risk of acquiring HIV, you can visit these facilities to get the injection. Owino wane gigeto rawere bende ahinya nikech gin ema kwan mathoth pod gamo kutego mag ayaki e kaunti ma Migori. The target group for this drug is those people who are at a higher risk of acquiring HIV. For Migori in particular, we consider young people. That is age 15 to 24 years, who are at a higher risk because the data shows that more than 50% of these people acquire new HIV infection every year. We are also targeting those who are at a higher risk of acquiring HIV, including female sex workers, we have them, men who have sex with men. Rawere kod ji mamoko makedo kod landruok mag kutego mag ayaki e kaunti ma Migori onyiso geno margi ni yadhni dhi konyo geng'o landruok mag kutego mag ayaki e kaunti ma Migori kod piny Kenya mangima. Drug will really help because you remember we've come from far. It has been a journey. We started with abstaining, being faithful, but now that we have a drug,
this will have impact generally, the public health impact in terms of reducing HIV, because it's just one injection. After 6 months is when you are getting it again. Nini matamalo mar yudo kute mag ayaki mag ji nikech en gima kisechuoyo to onge gima yang ichaki wuok ni wadhi amuonye yath moro koro ji mang'eny bro ringe nikech jomoko samoro yudo ka ne dhi kokao prep 1 month to the default. Yadhe ni kata prep ma ichuoyo ng'ato diri higa to konye mondo koro kik ogam kutego mag ayaki mong'e kaka lenacapavir okelo yot ne jogo mang'ao Mayando osebiro ka koro tiyo kod prep no maimuonyo kata maindilo. Jatend migao ma thiedho kaunti ma Migori Kalew Opondi ne ojiwo jogo mang'ao e gamo kutego mag ayaki mondo kodhi kendo koro chwe kod yadhni ma prep. Community initiative kawadhi itiyo gi nyamrerwa magwa mondo ter wachni e gwenge mondo jowa odhi osiptende 10 masani idhi yude yedhegi. Opondi kata kamano bende koro jiwo oganda mondo kodhi nyime tiyo kod yore mamoko As we have this new injection, let us also remember to use the other methods which can prevent new infections of HIV. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kar thieth ma Aga Khan oyango masin manyasani matimo radiotherapy okang' magiwacho ni gigoyo weche mag thieth mag kansa. Masin no kamano bende biro duoko kinde ma timo radiotherapy nyaka dakika 20 kuom jatuo ka jatuo kendo geto kansa manie del kende ma ok okelo ng'ikruok e fuoni mamoko mag del. Jatije kar thieth oyango mae kaka okang' maduong' e thieth ma kansa kojiwo kuonde thieth omed manyo lony ma keto thieth ma kansa bed mapiyo kendo makelo duoko makare. Determines. So it's like garbage in, garbage out in the background. So that's why it's key to understand that cancer is what I usually... Cancer is or is not there. Maybe this could be a cancer or particular organ. Integral role when you're looking at diagnosing cancer. Cancer is now the leading causes of deaths on the continent. According to International Agency for Research on Cancer, 1.2 million cases were recorded in Africa in 2022, and it is predicted by 2045, in 20 years, that number will be 2.4 million annually. Half of the cancer patients require radiotherapy. Yet across Africa, access remains critically inadequate. At the Aga Khan University Hospital, we are determined to be part of the solution. When I started my radiation training about 16 years ago, the radiotherapy was being given from fixed angles. And now we have a machine that will continuously rotate around the patient, delivering the beam as it modulates. And that allows us to be more conformal to the size and shape of the tumor. So not only is it precise, but it's quicker for patients. And that means shorter time on the treatment couch. It means less side effects. This is the kind of innovation that defines the future of medicine. And I'm glad that Kenya is really taking its rightful position. I do understand, other than South Africa and Egypt, we are next as well. But I want to take it up with Kenya so that we can be able to leapfrog and be able to even to become much better. Wadhi Busia County Assembly mano bunge ma Busia okete tago maliet kod komiti mar od bura ma Senate mochung' ne weche mag dongruok kuom gero apis speaker mar county e nengo mar $27,000,000 kar doko ni speaker pod ok otiyo gi apisi ma kamano dweche 37 nyaka nitiek gedo mar apisi no. Speaker county no ma Busia Frederick Odilo korka kore onyonore ni ok onyal donjo e apisi ma kamano kalore ni gionge kod sitima kod pi nyaka nitiek gere. Senators osoko wang' tendo od bura ma Busia kuom tiyo marach gi omenda jopiny. Consistent underfunding and non-remittance of approved resources constrain the Assembly's cash flows, leading to the accumulation and carry forward of pending bills over the years. Management made adequate disclosures regarding this funding shortfall in the County Assembly audited financial statement for the respective years. This position was further corroborated by the reports of the Office of the Auditor General for these financial years. The following extra from the Office of the Auditor General reports are attached. We have Appendix 10A
We have an extract of the audited report for financial year 2014-2015, confirming non-receipt of Kenya shilling 227,411,397. Appendix 10B, extract of the audit report for financial year 2015-2016, confirming non-receipt of Kenya shilling 127,708,681. Appendix 10C, extract of the audit report for financial year 2017-2018, confirming non-receipt of Kenya shilling 95,128,116, and Appendix 10D, extract of the audit report for financial year 2019-2020, confirming non-receipt of Kenya shilling 2,413,212. This extract substantiates management position regarding the historical underfunding and remittance of approved allocation. As at the date of this response, the County Assembly has settled 2,476,637.90, reducing the outstanding balance to Kenya shilling 38,551,000. Jadak ma Angata Barakoi mantiere Transmara South, the county Narok, kobago ng'anyo nyakisendo bila ma Oldonyo Orok agidwaro mondo piny wacho olernegi kama jakendra tich oganda Johana Kamilan nitiere mapoko ne ndalo chiko mokadho. Wachore ni nyaka nene mogik liend mane jaod bura ma Murwadi Kir Joana Ng'eno poko chako nene kendo to simbe bende en mana mok yudre. Jodak go singo madhi nyime gi ng'anyo nyaka chieng' nyisgi kama Kamilan nitie. Matimore kinde migero ni speaker mar bura mamalo biro landa yanga thuolo mantiere kar chieng' bura ma Murwadi Kir. Siku ya leo tumekaa, mtu wetu ambaye anaitwa Kamilan anatoka Angata Barikoi amepotea. Saa hii ni wiki moja. Tukiuliza mtu wetu na tujaisikia, tujaiona mali iko. Tunataka tuwaulize serikali kama mumehusika kushika Kamilan. Hatukatai mushike, lakini mtuambie ako kwa jela gani. Wale watu walipiga Kamilan tunawajua. Mwingine ni afisa wa polisi, wengine tunawajua, wengine ni ma-MCS. Na tunashangaa serikali wala kimya. Munafikiria mama yake anafikiria nini? We want to ask the government to produce Kamilan, whether alive or dead. Wale tunapea nyinyi siku mbili. Kama mtatupea Kamilan, tunaenda paka Mugondo bali mlikuwa. Sisi tunasema tunataka amani. Ile kitu tunauliza serikali, Murkomen wewe ni mtu wa Indiria. Ujitokeza useme Kamilan alishikwa sababu gani na ako wapi, ndio watu watulie. Ile kitu tunataka tujue Kamilan amewekwa wapi, ako kasodi gani, tujue hako, na hata watu waende waangalie wajue Kamilan hako. Ndio waendelee, badala muweke yeye kotini ndio tujue Kamilan amefanya makosa. Do Makisi gikone hoyo thula pisa sapar ma county Makisi moseberi ke dinegi kituri kod kuo kod ketho mwandu mag jowala moro higa mokalo. Kalure kod mano achijego manene mbele jang'ad buche Winnie Keter oyang ni tok kwayo mar okil margi ng'ato ka ng'ato kuom gi ochul rambun ma siling 20,000 kuwuok siling 50,000 mane oket motelo. Kamano bende achijego kod johala oyiere ma chopo winjruok oko mar doho e duoko ne johala no omenda manolal e kinde mane apisas go timo apedha mar choko osuru kendo ketho mwandu ne. Lower, which means revenue will be short. I note that it is recommended in the said reports that all the accused persons be admitted to stringent bail and bond terms. It is indicated that the victim gave the views that he has been threatened and that his witnesses had been intimidated and threatened as well. As we stand before the Fourth Estate, it is to bring to their attention that indeed the 9 officers from Kisii County have walked out and got their freedom to go back to their families after spending a day in remand at the Kisii main prison. The defense requested that the said matter be referred to mediation because the Constitution allows in Article 159. So then we deliberated
with the defense because our firm was representing the victim, and we agreed that we do not have an issue with the mediation. Koromogi wakao yuyo marario kao duogo wadogi weche mag tuke kikidhi mabor. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Sitakumbuka kwa kuwa Mungu ananitunza daima, anachukua mizigo yangu nyakati zote za mwendo. Sijaiona nyingine siku. Kupata wimbo Sitasumbuka, iwe sikiza tuni yako, bonyeza *860 *413 hash. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Yakoromoge juang Teacher Beach kachopo sangwene wange. Kamae eka kawa moke kawa kelo ni pado maliet magluo benga luo rumba. To kachopo sa beach wakelo ni aja wa maliet pass. Asengo ni chunya nyaro egi. Kakisemi njano Yakoromoge juang abiro e ground takelo ni ngero mar joma. Kadonje ground kata guyo gima fans takelo ni kaka pache ge chalo. Ngero ni asewinje kanye to sitiko de yo machalnade. Kokale chenro ni endi radio Ramogi kawa tudore achiel kachiel kawari orekoda Ramogi TV ka anto akelo ni interviews maliet mag jothumbe gieki magocho live ka tokeno 10 live band mochiek nyaka macha tuna. Nyinga DJ Local Instrumental. Boy handsome mama dawe roji bed and breakfast sama techni tilunga mane ngeja the entertainer. Nyinga and Solomon Atito kapaya gudi kete manaka. Koba. Donje piny manigi nyadhi. Kama gimora mora nyiso sigana mar kit nyadhi momedore. Kochakore kido kod timo ganda, wuodhe manyangafu materie kuonde moyiedhi e kind mamoko. Tudri koda Ansimfos Okinda kateri e wuoth moyiedhi no nikech ngima idago dichiel. Hera, andhoga, adiera. Na ye kodi. No kangeni ni nyalo timre marish kamae. Ich lach ok duong' dhot, obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wanjo kod gi nyako, mano konyiso ni waonge ratiro mekwa, omiyo anabiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanjukira jiven ng'ata chiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Ma en Injili ngima. Injili makelo ngima. Bironu sabato ka sabato. Are sa chielo kinyi nyaka sa dek okinyi.
wadhi kelo nu chenro mamit ahinya. Jok mane okosomo lesson wadhi bet gi lesson mar juma. To Nyasaye dwaro ni seche duto kata piny obedo matek machal nade to challenges ma waromo godo kik golwa kuom Kristo. Wadhi bet gi children's sermon ma wadendo ni lulu mag Yesu. To noting'o ligangla mondo hikre ne kedo. Be iikori ne winjo wach Nyasaye. Ne thuon wach mwadwa wuoye en ni mwandu kik teri mabor gi Nyasaye. Wakelo jower mopogore opogore makelo nwa injili makelo ngima. Okidwa koso injili ngima kitayo kod an Lorina Chieng. Happy Sabbath. Everybody bossa. Wakelo ni nyasi ot kama intiere. Wan gi jothum manigi huma kod thum mamit moloyo. Wajanja meditate puonjo ji gimoro ganda ma okeo joka nyada. Kae ema mor nitiere. Giko juma ka juma mana Ramogi TV Lindra Ramogi kod DJ Kolo tayo ni chenro maliet mar thum Dagmor. Ngeso ka ngeso sang'wen otieno. Machiegni weche mag tuke, klab ma Posta Rangers odwanyo joloch mokalo e tuke adhula lig maduong' e pacho ka Police FC tok loyo gonde 2-0. Jackson Machar yanlo ne jo kan barupe Posta dakika mar 7 mane tugo yweyo ka Posta ni nyime gol 1-0 tok jotugo wuok e yweyo. Din Ken Mwema na medo gol mar 2 ne Posta dakika mar 72 points adek chwalo Posta Rangers nyaka thuolo mar 12 ka Police nitere thuolo mar 5 tukegi mar league biro nyime ngeso gi Jumapil ka nyaka sani Gor Mahia pod omako thuolo mokwongo. Lake la pili msimu, cross yake Brown Marita. Marking ya Budoma ilikuwa poa lakini position yetu kwa ligi ni wanting sana. I think confidence ya coach ni key. Alafu nimeingia second leg na experience yangu kidogo ni kujisaidia team alilipata kidogo kulikuwa na hiyo upungufu wa kufunga mabao. Nashukuru at least napata chance ya kucheza. Kwanza nita congratulate Posta. I think tactically wame get right. Wametumia our own mistakes to punish. Si tumemiliki mpira vizuri, hatujaweza kutumia nafasi zetu, but ndo mpira. Waweza miliki mpira lakini usipotumia nafasi zako ndo hivyo. Usidhani tunafanya vitu mbaya, na ungeangalia kwa hizo mechi 10 tumecheza. Hakuna mechi hata moja tulilemewa. Sisi ndo tukilemeana. Na shida ilikuwa ni atufungi. Sasa ndio hata ile swali nikiulizwa hatujafunga na wamefunga. Hiyo naona tu ni historia. Klepe matuge lig maduong' ma wakenie pacho ka ok bitugo tuke mag giko chakre giko dirani nyaka pachok dwach gi winji gi riwruok matayo tuke mag adhula pacho ka oboke margi mane giorne jatatije mar FKF. Klepe 10-1 leo ni ok gibitugo tugo mora mora nyaka gibed gi romo gi jakom ma FKF Hussein Mohamed giwacho ni oboke magisebedo ka giero ne riwruok mar FKF pok giyude duoko nyaka sani en jumbe 2. Kibera Women's Soccer, Zitech Spark, Ulinzi Starlets, Kisped Queens, Kisumu All Starlets, Trinity FC, Kayole Starlets, Soccer Assassins, Viga Queens, Bungoma Queen kaachiel kod Gideon Starlets duto gi duol achiel owinjore mare miore tukegi magiko dirani. Gwenge mageno manyanza chwalo klepe arie tuke adhula mag lig maduong' e pacho ka season mabiro pod ni kare kinde ma Migori Youth kaachiel gi Mofa manyo tiko mar donjo ligno. Mofa magoyo tach e gwenge ma othoro nyaka sani omako thuolo mar 3 e chung' mar klepe gi points 41 tok tugo tuke 22. Mofa biro bedo wendo mar 3 KFC chieng' Jumapil
Kanaloso gi Ramogi TV, kocha mar Mofa Charles Bruno lero ni gitugo tugo achiel to kwadgi kendo mor ok bi pong'o chunygi ma wigi wil gi ting' ma gin godo. Komachielo klab ma Migori Youth FC mako thuolo mar ariyo chung' mar klepe lig no mapiny mar NSL biro rakore gi Soyo United chieng' Jumapil. After a game on Saturday, of course, the focus is always on the next game, and that one is against 3K, another good side, another good test. So I think we started preparation yesterday, and we're keeping up with that. And yeah, we will. We just want to be ready by the time we get to Sunday. We know what to expect at 3K. My objective with my staff is to prepare the boys. We know the environment you're going to expect, but I know it's going to be a good football match between the two good sides, two competitive sides. Everyone is fighting for something, so I know we just need to focus on what is ahead. Ya Ramogi mana mokele giko mar miweche manyien chenro ne en mara ng'ichwelo. Warom kendo koromo sadek kaka pile chindi cha bich sadek kawuono kotho kochwe wan geni welo abro chopo kaendi wantiere kod sigana e gin kanye aito bang'e wabro go mbake weche mag riembo ndigni e pacho kaendi. Ang'eyo ni chiegni dala ka dala kata gweng' ma intiere dhano intiere gi ndiga, kata kamano ji mathoth osekawo ndigni kendo ng'awo odwa mondo mo jiw chunyo chako lor ndigni go piny mondo mi otigodo e konyo gik mathoth e ngima oganda. Orum sadek nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa en Wilson Ochuka.